Tarik 10 dwe mar auchiel 2023 en thuolo mano kaka pile koromo saa 7 odiechieng' machalo kama sama koro Ramogi TV ikore mokalo mar kelo ni weche manyien mag Migago. Waiko ni weche mowuok e pacho ka, mowuok e kor gwenge nyaka manie chuny boma ka, weche mag siasa, weche mag pur kaachiel gi weche mag tuke. Amor ni yiero Ramogi TV kaka tesen mano makelo ni weche manyien kinde ka kinde, machiegni to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Kuna watu wanasema ati watakata kaunti mara mbili. Sasa unajua mambo ya uongo ni mbaya. Jalub jatend Kenya Rigathi Gachagua onyiero dwaro mar moko kuom jotelo masundo ni mondo po kauntis moko wuog ariyo. Kama jamii hatuwezi kubali watoto wetu waangamie kila siku. Watoto ambao ni wadogo kama hawa wanapoteza maisha ati kwa sababu jamii moja inapigana. Jotelo mag dhod Masai ojiwo kwe kendo kwedo lweny matimore e tong' ma Transmara. 67% of 12 to 17 years old in Kenya are internet users. Nonro yango ni donjruok matut mar nyithindo e tiyo gi mbui medo hinyo dongo kod dongruok margi. Machiegni nyinga Milton Ochieng, jakom komiti mar od bura marango chenro maloso bajet Ndindi Nyoro osingo ne jo Kenya ni nitie thuolo mar timo lokruok ne paro mar chik mar omenda michano chwal e nyim od bura juma manyien. Nyoro wacho ni bang' komiti mar omenda kawo pach jopiny e wi paro mar chikno, koro nitie geno ni moko kuom dwaro mag jopiny idhi winji kendo idhi keti e tim. I want to assure the people of Kenya that our president is a very consultative leader. He is a leader who's listened to everyone. We have had public participation ongoing in Kenya for the last 2 weeks. We respect the people of Kenya. Tumekuwa tukichukua maoni, na hiyo maoni najua it is to make us rich as leaders in terms of our opinions. It is to make our finance bill better, and I am sure the leader of the finance committee, who is Kimani Kuria, is doing everything possible to make sure that we continue to incorporate the opinions of Kenyans kwa sababu hawa ndio wadosi. Moko kuom jood bura mawuok e kaunti ma Nyamira omedo golo paro ma okikore e wi paro mar chik mar omenda mageto jolo osuru ne mwandu ma pacho ka. Jood bura ma Kitutu Masaba Clive Gisairo owacho ni jopiny osenyise ni kik oyie puodho parono ni mar pek mar ngima ema owinjore rangi kaka inyalo fuong' ma ok medo osigo mar osuru. Korka kore jood bura ma North Mogirango Joas Nyamoko to koni chikno ber kendo ema dhi rieyo ochumi ma Kenya. Lazima tuangalie na tuangazie ili tujue ni kina nani ambao wanatuambia ukweli na ni kina nani ambao wanatudanganya. Hata huyu Victor amesimama hapa anaambiwa ati kuna tax anaenda kulipa ya nyumba ya 3%. Na wale ambao wanaongea juu ya hayo maneno, some of them are our leaders. Let me tell you, na niwaambie vizuri, there is nobody ambaye anaenda kukata tax ya wale watu ambao wanafanya biashara hapa nje. Kwa hivyo mimi najua, and I know for a fact, na huwa anasema ukweli, that in the near future things are going to improve. So ni ile tu kidogo hivi. Kama mheshimiwa wetu tunakuomba utuonee huruma kama wamama. Sasa umesikia mahindi ni 220. Pia sisi ni wamama wa Kisii, tulipiga kura kwa watu wote, hakuna mwenye atakutisha, ni sisi tulikupea kura. Mtu asikutishe uko parliament. Sasa sisi ndio tunaongea kutoka hapa chini masinani, hivyo mtuhurumie nasi tujue vile tutafanya watoto wetu wenye tuko nao. The finance bill as it is right now, Kitutu Masaba, whose vote I carry, votes a big no. We are rejecting the bill. Let them come to the table. If there are issues we have, let us share with them. Our work is not to say the government should not collect revenue. The issue is at what time and which formula are we using.
Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oseyo jotelo machwalo dwaro machuogo counties manyien. Kanoloso e kaunti ma Meru, Gachagua noke gi josiasa makono masani sundo ni mondo pok kaunti no e diere mondo mi owuog ariyo. Kanochiwo ranyisi mar kaunti ma Migori ma bende osebedo gi liet makamano, Gachagua nowacho ni chenro machuogo kaunti manyien ok en gima yot ma ok owinjore ketie maino. Asanteni. Niko mikononi mwenu. Karibu. I'm in safe hands. Are you sure? Yes. This is very intimidating. Haya, tuendelee namna gani? Okay. Niketi? Yes, please. Okay, thank you. Acha nijeka. Okay. Ya tuwe laini. Hata kuna watu wanasema ati watakata Meru County mara mbili. Sasa unajua hii mambo ya uongo ni mbaya. Na unajua wanasiasa wanapenda sana kufurahisha raia, ndio wapigiwe makofi. Katiba ya Kenya inasema tuko na county 47. Katiba hiyo inasema ukitaka kubadilisha mambo ya counties na devolution lazima uende referendum. Mtu yeyote ambaye ako na haja kukata Meru ikuwe kaunti mbili aende achukue signature 1,000,000. Achukue maoni ya raia, apeleke county assembly ipite, apeleke bunge ipite, apeleke senate ipite, akuje kwa rais amwekee. Hiyo ni mambo ambayo hayawezekani, na hakuna haja kudanganya wananchi ati kuwafurahisha ati ndio wakupigie makofi. Hiyo ni uongo na ni mambo ambayo hayawezekani. Meru ni moja na hakuna mtu haja na Meru ikatwe kwa sababu hakuna shida. Watu ya Igembe na watu ya Imenti hawaja kosana. Kama wewe kiongozi wa Igembe na Imenti ya muelewani ama ya Tigania, hapana sema ati Meru ikatwe mara mbili kwa sababu ya binafsi yako, mambo yako binafsi. Si wewe wakati utafika utafukuzwa na raia ama utaritaya. Lakini hatuwezi ati mtu mmoja ya Tigania akikosana na Imenti anasema tukae Meru mara mbili. Hiyo ni ujinga. Jatendio tije sirkal Migosi Felix Kosgei ojiwo jagoro mongirore migepe mondo bed e opara manyime e thiro mibadhi mosebedo katimore migepego. Kanoloso gi jogorogo e romo margi Isiolo, Kosgei nonyisogi ni jatend piny Kenya William Ruto osechuoga put moro mar joket nyong'ong mondo mi ogeng' timbe mag mibadhi e sirkal. As you are making decisions, get to know that bottom-up economic transformation agenda requires you to think, decide, and direct on how you reform the economy, job creation, lowering the cost of living. And the fourth one, as I said, is enhancing foreign exchange inflows. The fifth is, does it promote inclusive growth? Does it? Are you biased? Are you leaning towards some orientation that may not bring in inclusive growth? Jotelo mawuok e dhod Masai okwayo winjruok kod achiel mar oganda no ahinya te tong' ma Narok kod Enoretet ma tulo osebedo katimore. Jotelo go kotelnegi kod gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu kod jod bura okwayo oganda jo Masai ni mondo lure mana gi kido kod timbe mag oganda no mana kaka ne timore kinde mokalo kendo mane jiwo kwe e kindgi. Ne gilose romo mar nyiso kido mar timbegi e nyasi manotisi ni Manyata. Giyango bende ni pod nitie dwaro mar kedo gi timbe mag nyithindo manyiri magamo iye moiu. Ukienda kule ng'ambo unakuta kwamba ni mila ya Masai, nguo ya Masai ndio inaonekana. So hii nguo ambayo imetumiwa kama nguo ya Kenya, si ninyi pia mvae vizuri? Hiyo ni nguo ile ninyi ndio mmeshikilia jina ya Kenya. Na tunataka kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya kitu ya maana katika Narok County ya kuhakikisha kwamba mila yetu imesimamishwa. We must have
a good culture day. Bado tuko na shida kubwa ya wasichana wetu ambao wanaolewa mapema. Watoto nusu ndio wanaenda shule, nusu wanaolewa mapema. Na ndiposa tunataka kuwauliza nyinyi viongozi na sana sana wakina mama, mchunge wasichana wetu. Mambo ya mimba ya haraka haitakikani. Ndio leo unaona women representative. Yeye ni mama ambaye amesoma na amerudi na hapo na familia. Hakuna kitu ambayo itakuzuia umalize shule ili uendelee na maisha yako ya baadaye. Kama viongozi tuko na mikakati ambaye Mheshimiwa Sunguli juzi alilete swali kule bungeni, na tunaongoja waziri, na tulisema kwamba tutalete waziri pamoja na governor tumlete pale ili jambo hili na swala hili lizungumzwe na jamii yote ya Wamasai kutoka Randile, kutoka Alchams mpaka Wamasai wa Kajiado, Wamasai wa Samburu na Wamasai wa Narok. Lazima tuketi chini tuseme hili jambo limetokezea wapi, kwa sababu kama jamii hatuwezi kubali watoto wetu waangamie kila siku. Watoto ambao ni wadogo kama hawa wanapoteza maisha ati kwa sababu jamii moja inapigana. Hatuwezi kubali. Jopur niang' mawuok e kachung'on bura ma Muhoroni orwako kod mor gedo mar kuonde pimo niang' mong'ere ni way bridges e kor gwenge, gino ma giwacho ni dhi konyo e neno ni niengegi ochopo e kembe yo makare. Jopur wacho ni thothgi osebedo kod pek kaluwore kod okang' maboyo ma gikawo e neno ka giwacho ni niangegi osebedo ka lal e kor yo. E bura mane giromo godo e gwenge ma Oseng mayudore Chemelil kama kambi rego sukari ma Kibos ochako e Weybridge manyien, giwacho ni girwako kembe duto madwa keto kuonde pimo niang'go eko machiegni gi jopur. Wan gi Weybridge moro yawo Oseng teti ma mela manyo biro manyien ni yawo kuno. Wa embrace all those kendo wadwa no wach ni wadwaro ni gitigi farmers and farmers institutions machiegni mondo wa realize our goal. We are doing business, wala mwatimo ni en mar niang' ni nyak wabed machiegni gi japur gi mela mondo gi other stakeholders mondo wa realize our goal. Weybridges gi kelonwa tich mayot. Japur kelo niange e zone A, niang' mapukore oko onge, ichule at the right time. Anyalo kwayo jo Kibos kata other factories mondo gikelnwa Weybridges mang'eny. It is long time, it is overdue. Mane ng'ato nyalo kawo niang' igolo miwani kucho dikelo Muhoroni. And now jogo osekelonwa tich machiegni kodwa. Factory chowa gi sirkal wajni gikete pesa to pesa go gine. Koro wan ma wuon gi yie konyowa ni mae mobiro tuoye, mae ma koro maro mwalo mi watenye nyithindo sikul. Nitie chenro through Ministry of Agriculture, a board, through Alpha board, mondo the state-owned mills, machalo kaka Muhoroni, Nzoia, Chemelil and Soni, obed supported, mondo megi clear gopegi, mondo gichak maber. The only thing this time, as a board, will not accept any corruption mosebedo mang'eny. Jodak ma Kathangari e kaunti ma Embu ogolo ng'ur ten kaunti no e wi okang' mar jogera apaya ma giloro godo apaya ka ok ochiw milome ne jopiny kendo ok ochiw yore mamoko ma jopiny nyalo luwo. Joriemb matatu ywak ni wuodhegi ok nyalre kaluwore gi midhiero no. Johala bende golo ywak ni dino yore miloso osehinyo wuodhegi mag mwandugi ma giuso. Bende gikwayo ni ketnegi ranyisi mag ndara mondo mi ogeng' masiche mag apaya. Kwa majina naitwa Dennis Murangedi, natoka hii side ya Kathangari, na kenye ningetaka kusema hii njia tunatengenezwa tunawekewa maram ni vizuri, lakini wanatuachia maram kama haijatandazwa huko, so inabidi hadi kupita ni vingumu juu hadi customers saa zingine inabidi washuke ndio kwanza wapite the other side alafu wapandie huko kwingine. Wale macontractor wanapewa kazi, they don't care. Wanakuja wanamwaga marams, singine sijui kama ni sababu wanaficha kazi. Badala ya kuweka maram ile inatosha, wanaweka usiku ndio waweke nusu nusu wakihesabu kama roli. Sasa
wanawacha marams kwa barabara hips. So unaweza enda usiku ukuta ile barabara ulikuwa unaenda haina ene road sign, haina nini, unakuta sasa huwezi pita hapo. Sasa either urudi ama uache gari hapo, uitishe gari nyingine the other side kama taxi, more expensive, na gari inalala hapo at its own risk. So ningeomba serikali ama county government ya Embu ijaribu kuharakisha hii barabara ndio isitufungie kazi. Saa hii nimechelewa, ninataka kwenda mpaka Nakuru na kuonekana vile iko sitaweza kupita hapa sasa mpaka nitafute namna nyingine ya kupitia. Kwa hivyo ningeomba mwenye contractor huyu anajenga barabara hii ya Kalangali scheme harakishe ndio wananchi wasiteseke. Yangore ni donjruok ma nyithindo e tiyo gi mbui osemedo hinyo dongo ma nyithindo mathoth kendo rocho pachgi. Nonro maende notim gi jorang dongo mar nyithindo e higa 2021 yango ni nyithindo mathoth yudo puonj kowuok e mbui ka puonj ma kamago giyudo kokalo e simbegi mag ong'we yamo. Nonro no nyiso ni nyithindo mogo tach e mbui ni e kind higni 12 nyaka 17. Ote ma jatend migawo mar dongruok oganda Florence Bore manyo osom e nyasi mar hingo odiechieng nyithindo ojiwo jonyuol mondo miyo okaw ting' mar rango kaka nyithindgi tiyo gi mbui. Bende okwayo ni jokanyo duto obi kanyakla mar thiro timbe mag monj majuko nyithindo kokalo e mbui. Data from the Disrupting Harm household survey shows that 67% of 12 to 17 years old in Kenya are internet users. They have used the internet within the past 3 months. This comprises of 12 to 13 years old, it constitutes 55%, 14 to 15, 62%, and 16 to 17, 83%. Because the deaf children are really going through a lot. The classrooms are not friendly. The universities, even students in universities, are not having friendly interpreters. So we need to have such people to continue helping them. But secondly, and most important, is to address the issue of drug and substance abuse, which I think is becoming very common in Garissa County. And we attribute this to the abdication of our parents. They've abdicated their responsibility in taking care of their children. And therefore, we're going to mop up. We're going to use our security agencies so that we can organize for a raid. We have identified a number of individuals who are peddling these drugs and who are targeting our children in school. Ramogi yena monda ka oyweyo mokwongo e chenro mar Migago gi thuolo ni to kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok gi weche mathoth manyien mag Migago. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo skul mar Buka Academy mantiere Mumias e kaunti ma Kakamega orwako skunde ma ok tin ne 50 e piem ma jopuonjre korka lony e somo ma dho Ingeresa. Chenrono ma bende osir kod kambi mar Royal Media Services oywayo jopuonjre matimo penj kendo piem e somo, ndiko kod mako gi wich korka somo mag Ingeresa. Olo Oliver, ma en japuonj mar Ingeresa e skulno mar Buka Academy, okoni piem ma kamano omedo jiwo som jopuonjre mokalo. We've learned a lot. Right now, we have been interacting with various national markers for the various papers in English, and it's going really great. I'm really grateful for the sponsors. I'm grateful for everyone, and I'm happy to have come all the way from Kiambu County. We have studied all the papers cutting all across English. We have met several examiners
who will help us to succeed in our given ways. And we hope for the best. We intend to make it an event in which teachers and students are going to congregate to be able to share experiences, especially on the testing regime and the testing experiences that NEC once expects of candidates. We as Royal Media, we decided to partner with Book Academy during this big event. It's an English contest, and you know, communication, we still need languages. Therefore, when Book Academy appealed to us as Western Cluster and Radio Citizen with plus Royal Media at large to partner with them, we were glad to be part of this function. It has attracted schools from all over Kenya, which is a big thing. And you know, we always talk about enabling the students to be able to communicate effectively. Jopur Masiaya moseyudo tiegruok mar weche mag pur e bwo chenro Masiaya Agri Value Chain Incubation and Innovation Center Savage ne yudo thuolo ma nyiso kit pur margi manyasani. Jopurgo mawuok e gwenge bura Masiaya noromo gi jopur mawuok Nakuru mane ginyisogo kit lony manyasani mitiyogo e pur. Jopur kod jopith onyiso lony manyasani bende e pith mar gwen masani gimedo puonjo jopiny mamoko. Jata chenro ma Savage opwoyo kenge ma jopur osegoyo e timo pur kod kelo ohala. SSB as a program osebedo ka konyowa sana e marketing, manyo chiro mag gik mwatimogi. Chiro mar Ochonga osekonyowa kendo sani Ochonga wa supply kuonde maoko. Ochonga wadhi Mombasa, Ochonga wadhi Nairobi, Ochonga wadhi kamora mora. Our job is just to organize for transport to gichopo. Odoro ni wakon jopur wetewa, especially ma pidho rech kod mauso gwen mondo o reduce losses magiyudo. Koro wakelo freezers go mondo ok ginyiewgi. Already wantie process ntiere jopur ma ose show their interest. Ginyiewgi mondo giti kod giyud kaka ginyakano rech e yo makare mondo gi maximize their profit and reduce the losses. Migago mar Agriculture Sector Development Support Program noloso business wing mamare mapuonjo matego weche mag ohala to miyo japur mijingo mar timo pur. To gini ok bi kamano, watemo time iyo makare, emomiyo watemo mondo watim gimiluongo ni mentorship. Watemo ng'iyo nto ere kaka dwa mi nyithiwa kata minewa kata joma dongo kata rowerni moko wamigi mijingo mondo wadhi kodgi achiel kachiel, waluongo na hand holding gi dho ngere. Pith rech omako mach e alwora ma Nam Lolwe kaka yor medo kwan mar rech mosebedo ka dok piny e Nam Lolwe kaluwore gi lokruok e futo mar yamo e kor lwasi e kind midhiero mamoko. Ten County Masiaya kuom tudruok gi jokanyo mamoko ochiwo puonj kod sir ne joma pidho rech. E kindeno migawo mar pur kod pith e kauntino oketo maino e yor chenro mag pidho nyithi rech kod loso chiemb rech. Ray Polo lero chenro makamago mamedo yuto ne jopith kendo yaro thuolo mag tich ne rowere koda kamine. E kaunti Masiaya, rech goyo abal kowuok e nembe nyaka e gwenge. Pith mar nyithi rech jiwore e Odao mar medo kwan rech mipidho e alwora no. Fredo Budho en achiel kuom joma pidho nyithi rech e gweng' ma Utonga e kar chung' od bura Mabondo. Kama wantiere kaendi washughulika gi loso chiemb rech, gi loso fingerlings mag tilapia gi catfish. Dwe ka dwe, jopith Masiaya golo nyithi rech maromo 100,000. Kata kamano, chiro dwaro nyithi rech 400,000 e thuolo makamano kaluwore ni giuso nyaka e counties mamoko. Wauso ne jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kakamega, gitegi biro ga kaendi kao fingerlings. Lipot mane bad migawo mochung' ne pith rech oyango higa mokalo nolero ni piny China ne uso rech manengo gi romo siling bilion 2 ne Kenya ka uso mar China pachoka ne oidho nyaka tamalo 25. Jopith Masiaya geno loko wach mar nyiewo rech mawuok e pinje maoko. Omiyo giyaro chenro mag pidho rech e Odao makoro kwan gi dirom 2,000 e kaunti no. Dwaro wan jo Nyanza olos rech ma inyalo uso Kenya te mangima manyalo zuia kata rech ma China. Chenro ibero kokalo kuom puonj kod sir ne jopith. Wabedo kwa cheko kuonde ma nyithi rech wuoke miluongo ni hatcheries. Wamiyo gi tiegruok makare
manyalo miyo gigolo rech mabeyo makodhi oko to gin rech manyalo timo maber kata farms mamoko. Onyuol diriyo e dwe, koro wanyalo golo 20,000. SDSP nopuonjowa kaka formulate feeds mar reversal feeds, koro wanyalo golo rech ma nyithind rech ma total monosex, koro wakonyo godo farmers. Odao Mautonga en dag nyithi rech. Ogere gi kite kod simiti kendo ume mar neno ni onge achudhe malodho rego kata yamo mapek mayuko dongo margi kapod gitindo. Piki sima ema gitiyo godo e pith mar rech. Watiyo gi borehole water mokuny gi kisima. Mae nwanwang'o ni pino ber nikech oonge gi minerals mang'eny mobedo exposed. Kaka yor neno ni giloso mwandu duto motenore kod pith rech, jokanyo koro loso nyaka chiemb rech. Nyaka sani kembe 5 osepuodhi ne loso chiemb rech kendo mwandu magitiyogo wuok e puothe Masiaya. Waloso starter mash, milo miyo nyithind rech matindo tindo. Waloso grower mash, grower pellets, to waloso finisher pellets mag tilapia. Mae medo thuolo mag tije kod ohala ne oganda manie gwengego, ahinya to ne rowere kod mine. Wan gi joma mine maloso chonga e dho nam ma bende wasetiego e weche machalo kamagi. Seche moko wauso negi fingerlings gi chiemb rech on credit. Seche moko be wakonyogi gi loans matindo tindo kata mar nyiewo cage. Seche moko wamiyogi cage marwa to gichulo mos mos. Migawo mar pur kod pith jiwo chenro mag nonro e wi pith mar rech kaachiel kod yore mamoko mag siro jopith. Wan kod officers machiwo rieko ni jogo ma dwaro tich mar pidho rech e gwengegi, to miyogi rieko kaka ikunyo fish pond, kaka ginyalo yudo fingerlings ma certified ma opogre kod nyithind ogwal ma samoro ne ichiwo chon. Jopith rech ma oseyudo tiegruok puoyo chenro kendo lando puonj magisumo ne jowetegi. Rewa ni chamoga mane alwora mar Lwanda Kotieno kende. Koro ne miyo samoro ne wadhi asara, ne walal. Kech rech samoro nindo moko nyiew, rech tow. Tok ka jo SDSP nosetimonwa linkage e marketing. Sani rewa ok kwam kata ok diu. Koro mapok odonjo maber ahinya en kar fingerlings. Fingerlings ka waketo e cages, nyalo keto fingerlings 3,000 to sama dhi golo rech iyudo ka en fingerlings 1,000. Kaunti Masiaya bende nigi osera manyasani mong'ere kaka fish cages ma kwan gi ohewo 6,000. Migawo mar pith lero ni gigeto nyayo rech manyalo miyo kauntino yudo maromo $6 bilion higa ka higa koa kuom pith rech. Piny owacho ma kaunti Masiaya bende keto okenge mag reso kit rech manie nam e sama jopith bende chwalo lwetgi e odao kod osera. Kik wabed joma napo kama piny rumo kiny. Nidwa ni donji nam timak rech gi nyithinde gi nyikwayi duto ma nyithindi chiemoro kobiro to ok nyal yudo kata nyathi rech monyalo mako. Chutho, jokanyo onywako lwedo e chenro mag nonro, puonj kod arita makare mar neno ni kwan rech omedore e nam Lolwe kod alworane. Ray Polo, Ramogi TV. E weche mag tuke ni jaloch piny mangima e ng'wech mar mita 200 Noah Lyles mar Amerika noloyo Ferdinand Omanyala otieno mokalo e mita 100 e tuke mag Diamond League manotimore Paris e piny Ufaransa.